Oketho. To kata mana Mukumu kende, gwenge kaka Chuka, Tharaka Nithi, chal ka gima muoch mar tuo mar nyaldiema ni ahinya ahinya e kinde ma koth bende chwe, nenore ni nyaya. Akia ni wach mar nyaldiema ni diwach ang'o kapok wadhi e thor wach machielo. Erokamano Sharon. Wach mar nyaldiema ni gimomiyo otimore sama kama en ni nyocha wabudho bang' ndalo mang'eny kapok koth ochwe. To iyudo ni weche mang'eny nwadhi wabet relaxed kata kodok korka ng'iyo weche kaka inyalo tim ler. Koro pi obiro, obiro gi lil mang'eny. Koro iyudo ni kata sewage riwore gi pi ma ji tiyogo e aoche. Koro iyudo ni kwadok kata e Mukumu manyocha nyithi sikul to gi japuonj owito ngimagi. Iyudo ni kaluwore gi report ma official report manyocha wayudo kowuok kuom sirikal, giwacho ni pi ema nokelo tuono. To koro mano nyiso ni drainage nok ber. Iyudo ni drainage not nok otimore e yo ma there was no preparedness. Ji nok oikore. Koro koth obiro yudo ji koro iyudo ni pi marach ema ji modho, chiemo mok oted maber ema koro nyithindo chamo. Koro gi kwayo mwanya bet go sani en kwayo achiel. Ni watem neno ni ka chiemo minyiewe chiro, ing'e ni chiro ok inyal ng'eyo kuma gik moko oaye.